E mesa mar ohala en ji mahewo 800,000 mane okawo omenda mar Hustler Fund oserem mar duoko omenda makamano. Nonro mowuok e migawo mochung' ne riwruoge mag SAGA e pachoka wacho mana ni kwan 61% kende mag gope ema osechul. Kata kamano, piny owacho chano mar chwalo hola go ne ohala mag ji giwegi kod grube e thuolo mabiro. Sharon Ong'awo miyowa mathoth. En odiochieng' mar 100 chakre piny owacho ne yang chenro mar hola mong'ere kaka Hustler Fund, ka ji ma kwan gi ohewo milion 15.7 osekwayo hola makamano. Thoth hola mosekwa nitiere kind siling 500 nyaka siling 3,000. Kuom kwan makamano, nonro yango ni oganda milion 6.3 osebedo ka kwayo omenda makamano nyadinwoya. Mohewo siling bilion 21 nyaka sani osekwa kokalo e aguch omenda mar Hustler Fund. Ka nyinyo mohewo bilion 1 osejuolore kendo oseket e aguch kungo ne joma nokawo hola. Nonro mawuok e migawo mar Saga leko ni bilion 19 owinjore odwoki. Nyaka sani mana bilion 11.87 kende ema osedwoki, manyiso ni nitiere rem mar bilion 7.4 mapok odwoki. Jal makawo hola mar Hustler Fund nitiere gi thuolo mar ndalo 14 mar duoko hola makamano. Ka olewo to jalno duoko chien omenda ma inyalo chiwne kendo kaka hola. Kata kamano pod inyalo medne ndalo 15 mar chulo hola makamano. Ka bende nyinyo ma owinjo oduok godo hola makamano imedo kawuok 8% nyaka 9.5%. Ponono ni hola makama ok oduoki e kind thuolo mar ndalo 30. Jakaw hola ibiro lorne aguche manyiso ni ok onyal kwayo hola kendo nyaka otiek chulo gowi mane okawo. Nonro nyiso ni e kwan omenda mar bilion 16.7 ma owinjo chul e kind thuolo mar ndalo 30 mabiro. Kwan 39% owinjore ochul mapiyo. Migawo mochung' ne riwruoge mag Saga wacho ni kwan ji 800,000 pok ochulo gopegi kaka dwarore. Kata kamano ok gichiw ler mag kwan omenda mapok odwoki. Gisani gijiwo jok manokawo hola mar Hustler Fund mondo oduok omendago. Bado tunawapa nafasi, lakini tunaamini kwamba kupitia kuwazungumzia, kuwafundisha na kuwaelekeza vizuri, tunaamini wao wataweza kurudi kwa mpango huu vizuri. Kuom oganda milion 15.7 manokawo hola mar Hustler Fund, ji milion 5 wuok e kaunti 5 koriwo kaunti ma Nairobi, Kiambu, Nakuru, Machakos kaachiel gi kaunti ma Kakamega. Oganda manokwayo hola e kaunti ma Mandera, Wajir, Marsabit, Turkana kaachiel gi kaunti ma Garissa. Nonro wacho ni gisebedo ka gichulo hola e sama owinjore, ka kwan 60% mag hola e kauntis gi pok ochul. Piny owacho chano yawo okang' mar 2 mag chiwo hola mar Hustler Fund ne ohala mag ji giwegi kaachiel kod grube ma ichano chiwnegi hola e kind siling 10,000 nyaka siling 200,000. Holago owinjore ochul e kind thuolo mar dweche 3 nyaka dweche